Wawi rekodi chuo. Eji ni mari. Onge kama diego. Oi jachielo ine me yango makoi. Manyaka ni Mari. na eche. Ni dakini seba ke ngama chielo. Na atuti ana kiai. Kwetialo na. Mabeni nikiwach niki pasta. Oko tu. Nidhir pasta kiskata magikika. Gogudo. Kati chale gika baba e. Kati magipi. Masti pasta dangono munidhike kilaba mitwena. Baba Eli anu we kona weche mine nisago. Ne. Okaneki moro. Okaneki. Padino. Go party na sia. Takatasa hii. Donjo, dwaro. Aduongo dhoot. Ine mokiwinjo. Iduongo dhoot ni? Ok awinjo. Dong pachi ne ni atho. Wacha. Lakini okeyo marach. An ng'ama japasta, ng'ama tiyo tich Nyasaye. Itudori gi Nyasaye direct. Yeah. To ine ja chief koso in ja chief? Koro kaka neno ka chal gi jaod chief kosanya. Ok duoka gima penj. Ok anya duok gima ber nikech already ayudi e chuny dier ka. But an nyar chief. Ere babau? Mago be penj. Iyudo ng'aka? Ere babau? He's not around. Odhi kanyo. Oonge. Odhi kanyo. Oonge owuok. Ok adwa ng'e nyaka kumodhi e boka bi nyisi kumodhi nikech akia. Owuok odhi kanye. Akia kumodhi. Kare bet piny. Abiro ire ka. An gi wach moro. Okay. Kwadwa nyawe ni wach no makobiro. Inform. Machalo. Ok en wach marach. Wan kaka jo kanisa. Une pastors. Okay. Aber. Koro an kaka an jalup pastor. Ok ni pastor in jalup ne. Koro nonego bed ni wabiro gi pastor ka to tero injili kamoro. Okay. Koro ma neno ni tok tieko lemo tabiri chief ka. But ulemo kode? Oja kanisa u? Oja kanisa wa. Koro kobiro tikone ni jalup pastor biro ka ne dware. Kaka en jatich sirikal. Wadhi bedo garambe tich adek. Rambe chakore saa 4 okinyi. Koro nadwa ni omiya security. Nikech jotelo madhi biro kanyo gin jotelo madongo dongo. Gavana dhi biro, senator dhi biro. To kata mana gwambo nyalo biro. En mana ni nawinjo ni nitie kaka delegate matin dang'e dhi chamo. Makok obiro nyakpor ng'ato. Koro kapok itieko arambe mar kanisa. Mar kanisa. Ugero kanisa. Wadwa gero kanisa manyien. Koro kobiro tinyise gima nyise. Koro anyise ni jalup pastor dware. Nitie arambe monego tim. To koro mano to secho. Amanye gi tienda mabiro nyaka dalane kato ai marach ok ayude. Kapok ang'adi. Ionge namba ne? Namba ne mite awadgo. Ng'enda nyocha la. Nikech gimomiyo anyisi kamano. Kawuono an gi joma sedonja gi gine maromo kama. Yani wacha mowena ka mondo awachne. Pong' adeta. Mar ng'atia ni maraboro. Wiya nyalo wil. Koro emomiyo penjo to ibede gi namba ne. Gima ng'eyo ni jok mosebiro go te. Lakini ang'e ni marani ema duong' molo mago. Isewacho. Ma en mar Nyasaye. Okay. Adhi kone. Kik bi winji. To in emiluongi ni ng'a? In pastor ng'a? An emiluonga ni Othelo. Pastor Othelo. Pastor Othelo. Kanisa mane? Ok mana duond warruok. In e duond warruok? Kod chang koso duond warruok? Chang. Yani iwaro ti chango?
Makata mana ini nyalo gombo na lamu. Dan lamu ni nikech. To mayudo kiwinjo kanyo konego bed ni uji nyathi mapod. Kendo mano to koro mari. Mano mari. Dong maduong' ni wacho ni mondo anyis baba wa. Sano nego bed ni iwinjo kwaya. Maduong' na nyis. Mayudo kiwinjo ka. Aya, abiro gocho ni baadaye. Biro gocho na. Namba na ingo. Adhi kawo ir baba nikech in pastor. Ok wanere. Kik wil. Wiya ok wil pastor. Kori tuja gi me. Aya, mekago to kendo onge wanere. Wabiro tinyise no gochna. Adhi wacho ne. Ai chop maber. Lakini kibiro titemi duong' e dhoot. Ai. Yawa, ma pastor bila mane. Yani pastor biro, ne jalok pastor. Obiro, ochung' e dhoot, ok oduongo ni ot, inipo ng'ama ochung' e dhoot ka jakuo. Ni pastor. Pastor for what? Magi e jokuoge, koso magi ochode mawinjo. Ma jakuo. Awachi ane babwa ni dware. Ero tidhi. Awachi ane dware. Makata weya tim suguli na. Kaka nachako. Wiya opong', embo biro gi mege. Awachi manye kaka ing'eye. Ma ya kwe sahihi. Dhi anenge. Mama. Mos gi wuoth. To iwuotho nade? An sawa. De pachi lala wuod mama. Piny wacho nang'o oko? Daka ni shida. Ineno ka gimoro rach kod adier. Ok aneni ka ang'eyi bro. Sida en ang'o? Ang'ara? Bana gimoro gore noma. Ang'o? Kik inyisa ni weche richo. Ng'e gima otimore? Ang'o ok timre? That man has gone missing. Hitman. Hitman otimo ang'o? Wach idho luapa ni Kisunga winjo gino marach. Hitman olal. Itemo wacho niya. Simwago tok maki, danga wach nang'o? Pesana gi sindi olal kanyakla. Dang watim nang'o? Ok oyudre. Gino thago pacha ma ok ayue, aonge yweyo wuod ma. Chom kure. Iwacho ni sida ni ka ato moro donjo. Watim nang'o bwana? Konya ni ng'ado paro ka. I really trusted this man. Isetiyo kode maromo nade? Kuom ndalo mathoth. Isetemo namba ne gi simu machielo. Ok donji te. Kwa keno wilo line ama was I don't understand. To bisa manyode. Bwana pesa chane ng'eny to sindi ng'eny moingo pesa. Sindi ng'eny moingo pesa. Ang'eyo sindi nyathi te. Wetalo wa nyathino. Nidhi mi ayuak. Rasa ayuak wuod mama ma o. Watim nang'o? Ng'ada ne rieko. Wadhi manyo sindi kendwa. To kokidwa tadhi kenda. Kokinyal dhi konya manyo sindi kendwa. Ok achaka or ng'ato. Pesa nolal kendo. Adhi manye kenda. Gima nakale gi sindi ane mang'eyo. Mano kik thagi. We'll go together. Wabro dhi kodi. Yong'eni ito ino wadwa. Mane mi aheri ga. Wabro dhi kodi. Wadhi e gari osemo. Wadhi mondo wamanya ne kake waparo pach sindi ni. Nendire wach moro manadwa ni wach kodi. Ng'eni as much as Ng'eni sani ok onego wawach weche malich nikech ing'e gima wadhiye ba. Kik obed wach ma winj mara ni mondi ana ang'o timre. Menga dunga irikni nade. Koro ng'eni in as much as we are brothers, yeah? And we stay here. You know Bernie Mokodi. You have that lady there and we are not in good terms with her. You know that? You man don't. I was suggesting that ayude tomorrow center kuchumanya bede. Koro we'll still communicate, yeah. Bro. Itemo wacho ni dwa dare weka. Okadar marach. We are brothers. Yeah, osetieko higni mondo mi wanere. But ingeni madam cha bwana. Podonge shida bro dhia mondo bede center koro nyaka chak bet kaya asechwanyi. Ito in wan kodi sawa. Tango mida. Koro dar ne wanyako. Adhe ariembe sana. Ngini mokuong ngini adhe ariembe sana. Ma okodi brother. Ipana umiyo koro kopo ni not nyabiro, then they get to know that you have another wife somewhere with a child. You are staying here with that lady called Atoti. Can't you see it is a catastrophic?
An aneno kamano. Koro kanyo to in gi point. Lakini mano ok onyiso ni ok ibed abeda kata kiriemba to riembo pod wabro wuoyo. At least kata koriembwa to koro ing'e kama ibire gori e oda. But bro, dong ng'eyo ni in e family na madongo. Kanyo onge shida, mano gima kik mi wasiwasi. Asai kata kedhi wuod ma. Ipara kikede chuth. Ang'eyo ni wuok emiwuok lakini e chunywa to pod wana. Pod in brother na, mano gima kik thagi. Wabro wuoyo. We wadhi walini mache Abigail. Waringwa manya. In mano kik ibed wasiwasi. Erokamano ai. Iwinjo gima Yani nyaka karka tiro lokore nyaka maternity ward. Yani nyaka mon manyuol tinde biro nyaka katika. Bimani mi ngisa kuma chuori nitie. Nyalo koda akiro ngisa ni chuori ni kanyo. Konga. Chief ma chuori. Yani kinena kachichi. Kosinena kanyari. Ane ni kachichi. Atomande mane. Ine barwa gina. Poki nene gwenka. Kosa wende wan. Poki ng'eya. Ane miluonga ni nyar chi kodenge. Ane miluonga ni Sheryl. Ing'e Sheryl? Wacha na gibiro wacho. An nyare. Upong kama un muchamo pesa sirikal. Upong ka kupong. Isewacho. Yani pong na odonjo gi. Yani meuru ko romnat. We iya. Ibiro patani. Mano tok lich. Ado wuon. Kada bochuo. Mondo timang'o? Adware. Mondo timang'o? En chuori koso wuon. Kona gimo keli. Bedo ni an chuora bedo ni en wuon. Ngisa gimi biro. Ngisa ni en ti katong ko ngisi gimo kela. Chief to onge chief en baba wa. Onge idho nyuo. Chief wuon. Is not around. Chief wuon. Chief baba wa. Tipo ka winjo nyare miluongo ni Sheryl. Emo ponga ko pong. Meru ko romnat. Mando koro mba. Idwaro mama wa. Timanye but gisane by that time I'm here. Okanya gisike chokinya konya. Ka inya. Okonya konya mama wado. Idware. En ma dware. Okay. Mondo. Mana wachina kode. Ibe chi. Okonyi gamo. Ibe chi. Ini pidhi chiemo. Ichwe gi pesa wa. Koka ng'ato wa. Ibe pong gi pesa ori yie. Yani unu dak niya. Ng'ani donji ng'ani wuogi. Nyaka mon ma igi odong. Donge mo nyone go konywa. Pesa donge muchamo. Pare niya. Ka ok maternity leave. Nyaka bi. Ma okar mon ma nyuol. Ine kare na itiche mana jino donjo. Many kuma hospital nitie. Sara. Moka muchamo ko pesa sirikal. Enda. He. Man chief bwan. Kwani kaka mamon nyuole. Ine ma dhako yodoko. Pastor obiro kia ane pasta kia njalo pasta. Ai. Ya chief ni neno matek malich machalo kama ya babu ani kara winjo matek to kara adhi dok ne chien. Ya babu ani winjo matek kama nang'o yako. Dhako madwa nyuol biro ire. Pasta kia dwa nogone arambe biro ire. Kia ng'ato kia no malo biro ire. Babu ani kara winjo matek. Koso en ochot, koso ma endi moting'e ich mothulore ni kara koso man ma nyathiwa yawa. Awe wacho mang'eny. Samoro en nyathiwa to kang'eyo. Ang' no bi ang' nang'e ni en nyathiwa koso en mama wa koso en nang'o. It's not. Okane. Ma wach matek mokanyanyalo. Kendo wachni baisa nyaka ng'is ji wachni. In fact nyaka dhi alim mana nyaka dhi ka Ramanus ma ng'is Ramanus. Chief ok nyal lwaro ji ma chief olwaro kumba ka modhi. Okumbo nego modhi. Kae to dwa nolal.
ya yok lal. Kaito ni abo manya asoda njage omanya. Yang no wabiro marado kode. Asoda njage okonya melore kode. Hey, good mama. Adwani wagine. Hey, matong. Mudo mera. Mare lal kanye. In fact asemanyi marach. Ang'o ok timre? Ra. Okine ra. Achi, ang'o ok timre kodi? Bro, In fact, okunu dhi mbele, wabro wuoyo bang'e. to wini nigi Ne, wasi wasi. in ringe iki In gari, gi wasi ringe wasi iki nga. gari. Wabro wuoyo. Eh. Bini be in Ringa ringe achiel iki kuom gari. wachne. Ne, achiel kuom weche mage ang'a timo. Bana nitie wach matimore madwana wach. An garaka bwana, nitie No. kama lawo. En wach To mage. jal madhi gi ng'wech ni be ene bath wachno. Mano wadwa, mano onge bath wechego. Ang'a tim. Ang'a ing'iyo matoki Nitie bwana. gima dwa. Nitie gimineno kamo? Nitie gima dwana wachni. En ang'o? To ma An garaka, No. an garaka. Araka to in go, to en wach ma serious. Serious. En wach ma Ang'o serious. timore? In ing'e kuma okumba nitie, ing'e kuma okumba nitie. Okumba ma jakong'o. Okumba bi ing'e kuma nitie. Ne, tim niya. To kata mana ngimana ni andaki. Eh? An soda njage mineno ni ngimana ni andaki. Mos inyalo miyo an batho. To king'e ni en wach ma serious. En wach sama kama andikora onge. Ne, tim niya. De ok mana man disiolo masomo. Dikora onge to nitie wach madwana wachni. Koro watim nang'o? Ok imiya namba ni mondo mi adhi kuma adhiye ni. Ka bende Alafu abe ngimana pok olal go. Eh. To nitie wach madwana wachni. Ochalo gima agent kabisa. Koro tim niya. Warad kanyo. Miya namba ni. Kaw namba na. We wacho kama warade inyalo Miya lal namba na. kodi kapok igine. Imek sure ni igochona. Abi- Warad abi- mapiyo piyo. Flash sani bwana yor message mioro kanyo. Go namba Sani no ok bwana wuo. kik tiek 24 hours. Kapok ang'isi wachno. Ai, En wach ma serious. Huh? Ma be ne da yudi kapod indala to napimoni. To kata kamano onge wach. Onge wach wuodu mama in Drama. ne bed motang sani Nyaka piny itang'. sani piny rach Sani piny rach. Ne, wuog kama kik ng'ato ne ni warado kodi an ok Kik adwa iwach. tho e gopi Ok ni tho e gopa bwana. to ang'o mani wacho nang'o Warade. ya wach koni gi koni achom kuro ne wach ni ok nyal lo mar sindi Otiyo taling'aling'a Yesu tiyo taling'aling'a Ramanus. Mani kolo idongo ma kata chung' e wi kidi to pod ok ajuk Ng'ene wajo mane Nyasaye ogwedho. omere lich wuod wuora to misumba ni to duka ti kang'o sani yawa Welo moko nolima ka. Apa ning'eyo kaka jakirora ga oko cha. ikelo madam Ng'e na jakirora oko nakirora oko bwana. oja kanyo Oja mana piny mwalo kadho nam kae. gi chieng' mar yanyni wuod wuora Ok marach. Ng'ene wajo makirore sani. bwana asari kik ibiro ma gi kweche dhot Ok kamano. to koro apenji man kodi tilal na kanye Ana tiyo diche ma pod odiya ka mang'eny mado ng'inyo ni welo nyolima mana juma mokalo. Pod en e ode dala. bwana nyocha aneno gari moro kokalo kanyo mang'ich bwana ti irach kode ti irach kode Amache ng'at ma sani dong' ni ichoketa atiyo sani. Sani ayudo tich moro Itiyo kanyo kanyo? bet atiyo. itiyo kanyo Mano we donje, mano wadhi wuoye. to koro wuod wuora to koro apenji bwana to kare in itima nade ga toti bwana Ya gang'o kendo ya Ramanus ya. bwana toti ong'e gimoro amora bwana kare in ago kodi mbaka koko osiepa bwana Toti pok ang'iso gimoro. nene nadwa e duka ka to nabiro manyi bwana Nena toti. Chieng' napae nadhi kawo gimoro. To be nok ang'ise gimoro amora. Nok agone mbaka moro amora. ere koko ong'e sindi bwana Sindi in kendi gi niga osiepa ma Eriks mowadwa emong'eyo ni Sindi to jaoda kendo ahero chunya te Kendo an akiaye. Kendo ing'eni an ng'aneno. An pok anene. Nyaka incha dhi kanyo. koro atoti riambo atoti ong'isa te Nok ang'ise mano bwana. lakini ning'ise ni Sindi ber moloye Nyaka chichi. ineno bwana gini ni wacho bwana ere kaka dikelo Sindi ber moloye Gima ber nyaka ipake bwana. ban man kolo ing'o osiepa bwana asayi bwana kung dhogi bwana miriambo ineno weche ma shuosh nigi emomiyo joma mine ok dak gere michegi emomiyo gidhi ka tedo nikech gishuosho wache gweng'a Timore. Wala wendo ni aket ne gimoro to be gino kayudo. ne ok ni kama koro ifwenye to koro ni la wendo be ade yala gini wang' na manyi kanyo ichop maber ruoth obed kodi miriambo to be riambo ndi nyathini long'e mati irwako fiting long'e diyo ma kochot to chwado ji sawa awuoro
kati wacho ni piny en piny. An bende an wuoyi ndi, sani atoti gi noridona. Awuor. Hey, to base goyo simu ni. 10 miss call. Nyathi ma wuoyi ni ok nyalre. Hey! Mama. Dongin mana wita ko di duka cha. Ango ibiro ama dalana. Ango ibiro ama Maye, karemo miriamba. Awuok to sekel moro. Agoto mikae. Awuok to sekel moro. Danguru dagi kue. Dangi mana dwarero tawen. Dagi kue mana ngika. Ngika sekadhi. Danguru gi kue. Mama nena arase eduka karemo mia ni arase. Mama mane. Mama ni. Oaka. Ing'eyo malero gudo. Yale wanga kama. Ana kiae kile mama. Mama ni ng'eyo. Akiae. Ogudo we malisha kise go yedeni kelo mama ni. Mama ni akia chani ndo. Ing'eyo mama ni malero gudo. Ape ikiwa ingi ya ku. Mama ng'eyo pogore. Ime ya ku. Mama ng'eyo pogore mane. Iko nangu. Manga. Ito ini. Ini nga.